Weche manyien chakore gie sani. Oganda jo Kenya rito gi geno duoko ma joyal buche 7 mag doho mamalo mogik Supreme kiny nogol ewi bura mar kwedo yiero mar kom jatend piny Kenya. Joyal burago osebedo ka ndiko ng'eto margi nyaka nyocha gitiek winjo burano chieng' tich abich. Dono bende nyocha opedho moko kuom weche ma gidhi miyo pek e ng'eto margi. Kaka saa medo ng'adore, jo Kenya koro chiko itgi ka girito kaka doho mamalo mogik biro ng'ado bura wi ng'ur manochwal e nyimgi kikwedogo yiero mar William Ruto mar UDA mane jakom mar duol mar yiero kod kiew IEBC Wafula Chebukati olando kaka jaloch e kom tend piny Kenya. Jong'ad buche 7 mag doho no kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome ema koro oganda rito mar ng'eyo yo ma piny Kenya biro luwo kochakore wuok tich tarik 5 dwe mar 9. Kaluwore kod neno manokinde opedho e nyim doho ewi yierono, mondo ging'ad bura, joyal buche nyaka koro bi yang malong'o neno manokinde opedho mayango ka bende masinde manotigodo ne ni kod rang'iny makare kod arita ma owinjore kata ooyo. Doho bende kolo ka bende nitie neno moromo ni mibadhi noketi otese mag Form 34A manie mbui mag IEBC kod ka dipo kama ne okelo chochni e lando duoko. Gidhi bende dhing'o nonro mar kolo yo mane choro nyime yiero e kuonde 8 ne nyalo miyo yiero ok otimore kaluwore kod chike. Ewi penjo mane gipenjo okinde, gidhi tiyo gi duoko mane giyudo mar menyo kendo ng'ado wach kotenore gi gima ne okelo mutni kod kaka ne onyalo donjore e duoko mar ombuch jatend piny. Kaluwore kod kwano manyicho ogore e doho mar yango kaka ne ogo ombulu kod ka be nitiere jachung' mane oyudo 50,150, joyal buche 7 go bang' yango adier dhi ng'ado ka be dwaro mar chik ne ochopie yor ombulu mar lando jaloch e kom tend piny Kenya, ahinya e kidieny mar 38 mag chike ma pacho ka. Ratiro kod ting' duto koro nitie kuom doho. Bang' nono, piedho, chungo kendo kolo adier kotenore gi neno mane okinde mag joma ne odonjo kod mane odonjnegi opedho ewi duoko mar ombuch jatend piny, joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ni kod yore 4 mar biro chiwo duoko margi ne jo Kenya wuok tich tarik 5 dwe mar 9. Magi oting'o ng'ado ni Ruto ne oloyo ombulu e yo makare. Ka doho ng'ado ni William Ruto ne oyudo loch makare, obiro bedo gi thuolo mar chamo muma kaka jatend piny Kenya mar 5 tarik 13 dweni mar 9. Mar 2, doho bende nyalo wito oko loch mar Ruto. Ka doho owito oko loch mar Ruto, gibiro lando mondo jo Kenya odhi e yiero manyien e ndalo 60 kochakore odiechieng' ma ging'adie bura. Doho bende nyalo kolo ng'ur ewi Wafula Chebukati kaka jakom mar IEBC. Ka giyudo ni ne otimo ketho e lando Ruto kaka jatend piny Kenya moyier, gibiro ng'ado ni ok owinjore mondo mi Wafula Chebukati bed e apis. Ma koro nyalo chuno mondo mi omany jakom manyien mar IEBC. Penjo en ni to bende yiero jakom manyien mar IEBC nyalo timore e ndalo 60 mowinjore time yiero machielo. Doho bende nyalo ng'ado wach ewi duol mar yiero IEBC owuon. Kapo ni ogol jakom mar IEBC, penjo biro bedo ni to bende IEBC ni kod jokanyo moromo mar chung' ne nuoyo yiero. Magi duto oganda jo Kenya dhi ng'eyo kowuok kuom joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e ng'eto mar bura mar ng'ur manochwal e nyim doho mamalo mogik Supreme Court e ombuch jatend piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Lydia, mano wach ma oganda jo Kenya